Kuongo gi points 72 kidieny mar jotugo ma higni kindigni 11 gi 12 e tuke mag US Kids Junior Golf Tournament manobagi alap ma Limuru Country Club. Simalo Mbeya notieko e thuolo mar ariyo bang' yudo points 85 points achiel mbele Ashley Muyela manotieko e thuolo mar adek. Kidieny mar nyithindo ma yawuoyi ma manigi higni 11 Adama Nesbit notieko kata nobedo jaloch bang' yweyo points tweyo points gi Palash Tank kendo kawo loch bang' piem margi ji ariyo. Joven Real notieko e thuolo mar adek. Sophia Nesbit nobet jaloch e kidieny mar nyithindo manyiri ma higni e kind 13 gi 14 ka nyithindo ma yawuoyi ma higni e kidieny mar higni 13 gi 14 Yuvraj Rajput nobedo jaloch gi points 78.